studio waya online kendo abrogo kode mbaka ntiere gimoro madiher mondo mi penj daktari ayie mondo mi igone simu mondo mi penji daktari ne wantiere kara dela ma ngama miyo ikore kod chandruok mar fistula kaka biro en chandruok mako biro to ngama miyo koro oko biro wuoka oko matin kata oko maduonga keloga akwede mangeny discrimination mangeny mokalo mangima ngama miyo ni dhia piny dichien nikech okonyal bedo gi ji okonyal loko heni ne ngima ne kethore bed thuolo go simu wase ya online kanye mane wantiere daktari ngama nyako kapok dende o machua ora motegno koro bones pelvic bone kata machogo mar hips inoga ko machua to yare mondo tinyathi kata ka yathi nyuol nyathi wuok maonge problem kata pod tin ma nyathi ma ja teenager to hips are still closed ko nyathi ke nyuol to dito kwamo then no kine picha moket masani ni ko mae od nyuol ko nyathi wuok gi dod nyuol eni ma en kama lach bete mfuko mopogre to ka nyathi obiro modio moko e pelvic bone kai modio to wall ni remo ok donje ko wall ni to top part do ka kuru lach wuok maonge control ko mo lach ka kama lach wuoki or ka nyathi obiro dino koni ma en intestine kata matumbo mar cho ko ka nyathi obiro block wall ni to wall ni makoro to ko chugo obiro ka bikama cho biro to wuok gedod nyuol emomiyo that control is lacking that's why once ni joma mine nyaka waisho ni nyithindo ma pok dedigo machua kik watem konyo kiga mremo kigi mak ich kigo mako ich nyaka odhi hospital mondo pime ka be nyathi nyalo wuok maka nyathi okwamo titere theater mondo yud konyruok e yo mar bero kamano bende wantiere kod cases ma oko maduonga gi oko matin wuok at the same time yes kan nitie jogo ma oyudo a very very severe form of it yeah mwido ka koro nyathi no dhi mo wall mambele no odhi otuch gi chien be koro lach be ne mix gicho koro mago bende ntiere kamano wantiere kod camp e gwenge mag Migori wacho ni wuok kanyo to gidhi e gwenge mopogore mori nyiswa gigo ma dwarore mondo skanga to dwa dhi e camp mondo mi oyud konyruok e weche mag fistula ma wuoyo dichieng ma kawuono koro joma waluongo camp en onge pesa mora mora midwaro kuomi en ibira bora ni kata ka ina gi equation so was screen minimum kadho 300 e hospital county ma Migori ma out of minimum 300 go probably so you ne deserve mondo gidhi e pala mosetim ne gi surgery ntiere jogo bende mantie incontinence ma ndoka ngato e dod chokai ntiere mass no sphincter ma control cho sometimes ka ntiere jogo mamine ma this sphincter and muscle or lose that tension koro chowuok jomo ko betem control mar lach ni sphincter mar lach ni mokethra ok nge communication so nyaka ka kibire screening to ang'e ni kana na sphincter problem mano koro kidhi e pala mtire exercise mo mi to mondo watim test mondo ang'e en ni jimo kwa kao dai ma blue to to mondo mi akaw simu dok kamano okay hello penj laktar hello machiegni penj laktar iwe video yo tieno nitie diere moro ka mane mokwongo aja penjo daktari oko miswa fistula nkire ni en ang'o gutodgo aya mar ariyo ani ni aparo ni dobesi machalo kaka ariyo nikech an mawuoyo kod ni jaore nomako ich mano obudho kapok onyuol mokawo higni ariyo kano kiko higni ariyo nokang'e ni en ang'o koro in na suspect ni bedo ariyo nikech mai madwa ni daktari onyisa kech mokwongo onyiso ni fistula nitie en ang'o to kuma notimo jaoda ni bende ni en ariyo mane ne abudha makata mobudho mochandre monyuol kisida mok nang'ino nyango Nyasaye manokonye erokamano ahinya rariw en favorites koro seche moko ka ng'ato nyalo bedo gi maybe growth ngeni rariw nyalo bedo en growth mabet e uterus kae kunyalo kata kuot en growth makiwe in igamoremo kendo kimulo tiyo gimo nie iyi kaine na growth ko ngeni onge ich manyalo bedo higni ariyo e dhano ich mar dhano onge ich manyalo bedo higni ariyo so maybe kine growth no ne ngeni mama ni ogamoremo mar ariyo mondo no that was she had a problem giving birth and first of all no ko mark ich mayor ka yido ka fibroid ontie kai probably another one we die wall moro kai ko mama ni ogamre mo mayot ko
jaduoni galon mama nigi ich get this swelling to konyuol to finally ko mako ich ka nitie fibroid moro kai bende nyathino nyalo wuok ma kich moro ni bodhi odino dhod nyodo that's why probably mane problem mane ngo to fibroid kata riwo pogre gi fistula fistula jani en lach mawuok maonge control kata choma wuok maonge control makoro kai podikani en whether ka en wall ni kata sphincter ibiro hospital to introduce te dye mwaka orangi marambulu mwa keto gi syringe kai e bladder to lach no kodugo mwa no kugi kai to wang'eyo ni mano ntiere communication yes kata kwa kao dye no to keto gi dhod cho to ne okuja kuwuok gi kore to ngeni kai be ntiere bur moro ma to ko kuwuok to ngeni kata there is no communication it was just a sphincter problem kamano. Hello penj laktar. Hello penj laktar. Machiegni. Penjo ni to mar fistula. Am jo como na tok ma se you already feel the really base ni. Ya mapo di no te mo nyako se le do o mako. Pe na da pei kamano. Daktari biro duoki wan gi daktari. Mapokne. Owacho kacha ni thoth ni jok mano senyuol dichiel jok mosenyuol diriyo ngat ma en iye mokwongo bendo nyalo yudo fistula. In fact fistula mako jogo mapoko oyudo ich moyo ngini kimako ich mokwongo ma dendi pok ng'iyo gi wach mar nyuol no gi pressure mag yes to kai ngama no se nyuol mokwongo then nyuol moko bedo mayot kabisa although bang'e nyithindo wende ma ng'ato no nyuolo nyathi mokwongo yaji me kilo 2 then ich mar nyathi obiro kada kilo 4 ko nyithindo wende nyuolo mopogre especially kai ntiere background mar tuo mar sukari ma nyathi is big and diabetes really gives big children ko nyathi maybe nyathi mokwongo ne bera nyathi mar ariyo do bed maduong' ma otamre gi nono od nyathi obiro kobet to ino ke bi clinic ko timo scan tikia koro sa wach mar nyuol cha nyathi odhi obet odhi okwamo kanyo that's why watch the clinic is very very important come on mulna weche mag thieth mag fistula daktari. Koro fistula ka ngama miyo ni kode the only way to correct it and surgery edhi yengo to en yengo mayot ma complicated. First of all kidhi theater oktimni kata ni nindo gi anesthesia mo nindo mithocha and we just go itoki kai my spinal cord ntie nerve elumbru mechuoyo mondo from your waist nigudi ka dhi piny okiwinjrem then we simply kaka no kaka ka mind space ko space ni mo dhi to waka to golo kamano o top no oko to atwango wa join gi then we just yoketo catheter makoro lach ok bed collected then ka chango to golo catheter to se chango ko bed chien koni bende en that rotten part mo kethreno e mwagolo to wacha kwa twango to waketo ni program makoro choke collect eating fluids and all that mo get pressure over here after that the same kenya miyo mo setimne radiotherapy kimano basano jo mangenya kalure gi tuo mar cervical cancer mang'eny within the lake area due to HIV jo mang'eny watimne gi radiotherapy be biro gi that leakage wamake makakanyo daktari wakao simu. Hello penj laktar. Hello Ruth Ario maber machiegni igoyo gi Belinda kamieda machiegni Belinda apinjela daktari niya Ruth an gi nyamina to mo ma ko ne lakini sasa moloko dwe kan gi nini sasa moloko dwe to ngi ka pinyera ne ka biro kare ko ai pinyeda plata ni ma debe jam hapa ni wach mar rem ka roni dwe ma most likely nyalo bedo ni bedo endometriosis mano is another topic maybe we will discuss another day but we will discuss it much more endometriosis but dwe mora makelo rem mang'ato ko nyalo dhi tich ok nyalo dhi school ng'ato yudo tagro kailano ber mondo idhi hospital mondo ng'ie to kata ke dhi hospital mo goyi picha mo ni everything is normal nyaki dog ngi chire level kiwango pogo idhi mokwongo ineno clinical officer jaki dog yudo medical officer maybe at the point when go consultant at the county level ikibongisi ni mae kara endometriosis and a lot of endometriosis go under diagnosed especially in setup of ma Africa kai because we don't have MRI or okoyatimo laparoscopy miketo camera ting menyo king'iyo ni
remo ma should be inside the uterus go. Why are they outside the uterus? So mani tumor endometriosis. Kamano. To bende pod ngonyalo kawo namba kata onyalo ngado ne nyamin giri ko mondo mi ochako manyamanya opinion machielo to debede ni ango matimore ne. Daktari ni watire weche mag thieth mag fistula ipimonwa kata ni en thieth ma bende ok en complicated, en gima inyalo tim kendo inyalo konyo oganda. Kendo bang surgery no inyalo mako ich kendo ma nyola maber kendo mine maber ma thoth ngima gi lokre bang thieth no. Ma en gimi thiedho, en gimi inyalo geng'. En gima ka ng'ato sethiedhi to pod onyalo mako ich kendo gima ne nyalo dhi nyime yo makare. Kata fweny mar nyalo fwenye chon kik mine bed ka chandre igni. En gima ma ka ng'ama miyo konyre to yudo ka control mar cho kata mar lach obedo problem. Obi adhi odo kata ke clinic antenatal cha to opimo daktari to yudo konyro problem ni kata problem ni kanyo. Ijoma mine moko bedo ka ng'ato maybe kana no nyuol to no oyiech or tear. Marach ma tear no bi or extend from ko wuok e birth canal kai kama nyathi wuogo no tear no dugo dhi mobiro kai 4th degree tear. To 4th degree tear no ko biro mowuok mo oriore okadho kata sphincter level to that control bende gauge chon tire sphincter kama control mo kichowuogi kuka mama ni iro tear mo ngado sphincter level gima lokai ko that control pia onyalo lose, and that's why it's important nika ngato konyre to okonyre hospital ki hospital bang konyruok ka nyathi osewuok to examine ng'en to bende intika moyiech mondo twange ma gi approximate ka muscles mag sphincters go bende okethre. Kamano. Amor mokalo kenda dokero kamano makende. Penj laktar kokali Ramogi TV wapuonjore ga mang'eny wantiere kod Dr. Miskela e studio ka en laktar molony ahinya e tuoche mag joma mine waluonge kaka ni rafiki ya wa mama. Daktari wach mogik miweyo wagodo kod samoro ka ng'ato dwa yudo konyruok, ng'ama dwa dhi e camp kod camps kuonde mopogore mondo inyalo nyisowa e nyiriri mogik ni. Gima dawach ni e weche thieth mag joma mine wan kaka joma wuone nyaka wakayo kipaumbele. Nikech sama koro jaodi nigi thagro kailani ka mondo ringi we kata ringi dhi med dago kata ringi dalani kawe itergi mama ni go ko nigi stress nyathi ma be pod yom kuome kai ibendi kawe dhi ringo kawe mondo mi that support because this is a physical tumor deal gino bende miye mi dekre kata chidhi na de obongo ne kawe tiro hospital kaka ng'ama dichuo kaw ting mar nyathini. Mar ariyo jothurwa watemo ageng' weche mag nyithindo mapok omachua teenage pregnancies. Watemo geng' nyithindo mag ich nyithindo mapok dengi oromo. Otherwise biuro mabe wantiere up to Saturday bang' mano ng'ama ok nyal chopo mabe obi kaka Mega County Hospital oboyudo kanyo kendo wabo mi thieth mas manyasani kendo manono maonge pesa mibogolo. Erokamano daktari Amora. Geno ni kwa luongi kendo ibobiro e chenro mar penj laktar anya kotudre kod weche mag joma mine. And abobiro kamano. Erokamano ahinya. Mano en laktar molonye weche mag joma mine waduoko ni erokamano makende ne wabedo kod ng'ukruok e tudruok mar chenro ni to kata kamano points madongo mano wacho to ni winjo en dhi e clinic, en neno ni nyathi matino komako ich, en neno ni ka ich gi dendi titemo matek dhi e hospital, en manyo konya, en yudo support kuom joma chuo nyaka chiw support. Ne director na erokamano ahinya Lindsay, ne producer na Papecho Koth Nyameja, asante sana. Ne jogo picha mawakachiel kod jogo mochung' ne duol erokamano mang'eny. To maduong' moloyo ne inja hera mar chenro ni kik wiwil ni ngima en mwandu oriti. Masani aniluonga ni Ruth Otieno.